Jon bura mar ODM gikone to oloro thuolo mar kawo nyinge jolar kombe e yiero madundo ma ogunja gi Kasipul e kinde kuonde chung' mamoko motelo ne yiero ma ichano bag tarik 27 dweni. Mage timore seche ma koro jolar kombe go kwa welo maler kendo maonge mibadhi. Jafo marwa Eric Owenga lero mathoth. Bang' thuolo e kombe mag jod bura moko mienjo e thurka, oganda malap dhogi ndong' ne kombe go ne dhi nyime grido kang' mar dino thuolo makamano. Jolar kombe e otiko mar ODM kawuono norure gi thuolo mogik mar ndikre gi motelo ne yiero madundo ma ichano bago gi IBC dwe mar 11 higani. An kaka Jombuta abiro ma kawo thuolo mara mondo mi atwe pesa kendo ndikra kaka jakanyo ma Kasipul kendo ma dhi ringo ng'wech mar by election ma Kasipul bang' kane wasewito mane en jaod bura marwa. Lemo musebedo kulemo kendo gi hera musebedo kuketo omiyo chopo kama chopeni. Omiyo sani koro asetwe pesa ka, omiyo asedhi record mar the party ni I'm one of the aspirants. Od bura ma Kasipul nodong' thuolo tok jad bura Charles Ong'ondo Were wito ngimane tok chwar gi Magina gi jonjore gi kodwe mar 4. Komeno nyaka sani oseywa jolar kom 5 kama oting'o nyaka wuode owuon Boyd Were. Kaka ing'eyo nyithindo nyaka dhi sikul, jowa nyaka nwang' basari, nyaka wabed kod apaya, nyaka wabed kod yore mag thieth mopogore opogore maber madhi miyo wabedo ngima maber. Maduong' moloyo mano, wan gi joma tindo miluongo ni Gen Z. Gen Z dwaro weche ma nyalo konyore go. Wach mar school fees mar basari mane chiwo sing'al fadek cha en orumo Kasipul. Ang'e kama dhi gole pesa ma joge yudi. Kom od bura ma Ugunja bende nodong' thuolo tok jad bura margi Opiyo Wandayi gwel kaka jatend migawo. Thuolo mare bende oseywa jolar kom bura kama oting'o mane en jating' ndai mare Moses Omondi. Fredrick ZB Owino en achiel kuom jogo mane ochopo e log tich mar ODM ma chwalo nyinge motelo ne chenro mar welo. Kata kamano jolar komno kwayo duond bura mar ODM mondo ne ni welo bagi e yo man thuolo ka gichiwre keto kwe nyaka giko. To en kwayo marwa makende ni samwadhi dhi e diero kendo welo mondo watim welo kod diero ma uhuyanga, maonge gi mibadhi, maonge gi achich, maonge kod ywak, mondo ng'at iyiero kokalo kuom debe kato ene mwadhi miye thuolo mondo miye odhi obednwa jakanyo. Kech kasekawo kom mar Kasipul to jok mochungo te adhi luongo gi to bedo kanyachiel. And in fact kata kapok achopo kanyo, adhi make sure ni kapok wachako kata campaign to all the candidates, all the aspirants te, including my brother Ajo, to gi jok moko manosetwe pesa gi, to gi jok moko the opinion leaders and opinion shapers mantiere constituency. Nyaka wadhi wabede one podium, one rally, mondo wang'is jo Kasipul ni wan joka ng'ato, wadwa ni mondo waket Kasipul obed mopogore gi kaka ne entie cha. Mamana dhi kelo. Kasipul dhi bedo modongore to kendo Kasipul. To komachielo bende to duond bura mar UDA bende nodhi nyime gi ikruok ne yiero madundo no kawuok tichni ne tend duond bura no oredho tiko mar chama ma wiye ni mokum jolar kombe mag od bura gi MCA e yor Nyalhodia kako kang' mar rido sir motegno e alwora go. We assure you of a free, fair and transparent and verifiable elections within the party. So mwende uko mungangane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.